career ni no mar bedo comedian? Ing'eyo Nyasaye be miyi, nitie talent moko ma Nyasaye miyi to ikia kuma talent go nya terie. Nitie paro be ma Nyasaye ma nya miyi to ikia kuma paro gi rieko go nyalo terie. Koro an natedo kaeto a post mana ma in mano gima natural, mano gima in itimo atima mar adieri ni wated kawuono a post. To ikia ni jomage maneno kaka itedo, jomage ma luwi sama itedo, luwo Instagram ni, Facebook, Twitter mari. An kano. Kaka survive corona. Clients nobiro, mek gige kaka iluongo ni tomato sauce gi. Nobiro, mkati, nobiro, gige nini iluongo nang'o? Ring'o ang'o, Farmer's Choice, nobiro. Ineno? Ne gibiro ni gibiro mar mondo mi gi supporti kose ne gibiro e yo machalo nade? Dong gibiro ni gidwa supporti, then again dong koro in kaka brand ambassador kata influencer. Koro ne through tedo ichuli to imiyi products. Kitungu waseketo, wakete kitungu. salad kose in kit tedo ni chalo Wadwa nade? kete salad. Kawuono wane mbui mar onagi. Nyaka wated goliho. Oliho. Ing'e iti Anya ugenya, waluonge ni oliho. Oho, we waolo. Ng'e gini be sani beche rach. Indeng'o mana Gini matin. pimo, gini pimo matin sani. Modong' ubiro romo gi mo mane iyi. Tek ne ni odonje chiemo. Koro. Lakini in e od jaluo, mo to en ang'o? Wan watedo ateda. Tek ne ni chiemo Ai. wuok mamit. Koro, an achako tedo kaeto apost, clients obiro, ma kineno jikonda ni ibiro ng'iyo. An gi chula, ito pok gichul. Gintie, ibiro neno gi, ineno gi anena kamoro amora. Koro an, mano e kaka higni 3 mosekalo gi, asebedo kadak gi corona. Corona an anene to en be ong'iya. Koro wang'iyore. Matiende ni inyalo wacho ni muoch mar tuo mar corona ni okelo ni ber. Kabisa. Kata obedo ni inyalo wacho ni sector u mar bedo comedian to nochocho e yo machalo nade? Ji nyocha hinyore. Ji nyocha hinyore. Ing'eyo alafu wan be waketore e ngima moro mar wuondruok. Ngima mar wuondruok machalo nade? Ing'eyo iluongo ni wasanii ma Kenya ka comedian. Kata king'iyo gi, thothgi ok bi timo gima timono. Ok ginyal uso rech, ok ginyal uso omena. Gibiro wacho ni mano tich jomodhier, kata tich jomoko klas moro mapiny. Gikia ni kitero pesa e bank, onge pesa miwacho ni pesa rech koni, pesa kiang'o koni. Pesa en pe? En pesa. En pesa. Pesa Kendo en miyudo pesa e yor maber. ratiro. Kendo en pesa maber. Kendo pesa mayudo through tedo gi clientele gang'o gang'o go. Ng'eny mohingo kata pesa ma diyudo ka in comedian. Yes. Matiende inyalo wacho ni koro nyaka sani, sani to ok onono weche ma kamago, weche mag corona. Sani sirikal osembeko tol kendo oseyawo kuonde mopogore opogore. Bende mano nyalo miyo iwe wachni mar tedo idog e comedy, kose kata idok e comedy to podi idhi ma mbele koda tedo? Iwacho ga ni once a comedian, Always a always comedian. a comedian. An kata sani pod an comedian, lakini pod watedo. To chiemo ibiro chiemo nyaka chieng' itho. Onge chieng' mibiro wacho ni aweyo chiemo. Ineno, an comedian nyaka chieng', kendo abiro chiemo nyaka chieng'. To onge gima nigi pesa moloyo gima dhi e bunde dhano. Yes. Gimoro amora michamo, you can't go wrong. Ati, mana kaka iwacho gi dhogi iwuon ni un kaka jogo mantiere comedian, wanyalo wacho ni un celebrities, Yes. kata jogo ma ji ong'eyo. Celeb. Un celeb. To thothne celeb mana kiwacho ni jomoko ohero ngima mar wuondruok. Owuondore ni en e ngima mamalo to kara entiere e ngima mapiny. En gi lwete nono. En gi lwete nono. Ere kaka inyalo jiwo jogo ma ponono nitiere comedy ni to kaka sani wang'e ni corona nochocho ngima mar ji ahinya. An gima ang'eyo manya nyiso ji ni bed dag e ngima mihero. Dag e ngima mihero to ngima mar adier. Ineno. Ok ni dag kaka idwaro, ok kaka joko dwaro. Ing'e ni wan comedians, wan celebrities. Wadwa dak moro jopiny moloyo kaka ma kawuok e oda tawuok in character. Ma kaduogo oko kaduogo kaka gonyore. Koro aduogo e oda. Ineno. Kiduogo e ot in ema ing'e kuma To inyori ma landlord. Neni e TV, neno kaka isando piny to lakini oloro ni dhoot. Koro ineno, life dag e ngima ming'e ni ber, ngima mari mar adieri. Kaeto talent en ga 10%. 90% en kaka ing'e dak gi ji, pesa miyudo matin ndalo ma oyie, talent oyie no, kete biashara moro achiel ariyo moro. Ineno? Nikech English wacho ni ok iket eggs gi e one ang'o? Ok iket tongi duto Tongi e, te. e kikapu E achiel. kikapu achiel. Ineno? Koro in kik ngimani tetete en mana comedy. Comedy. Ma wachako koro blame babawa miluongo ni Churchill. Nindo koteri, Churchill emomiyo ok inindi. Pok inyombo, Churchill emomiyo ok inyombo. Nublame e yo machalo nade? Niblame nikech ang'o? No, Kata nuseye nikech ang'o? ji blame Churchill. An awacho ga ni onge chieng' miboyudo ka wuoyo marach ewi Churchill nikech Churchill chalo babawa. Ah, babau koteri e skul, wapenj penjo moro ka. Babau koteri e skul, omiyi salary koso omiyi pocket money? Dong' nyaka omiyi pocket money mineno kaka idhi konyori godo e skul kata ponono kiyudo ka mkati idwa igombo mkati moro tinyiewo go matin tichamo. Puonj bopuonj, osechulo Puonj bo- school fees, osetimo kia ang'o dong'. Koro akia gimomiyo wan ka babawa miluongo ni Churchill ni omiyowa platform, puonjowa, nyisowa kwadwa dak, o introduce wa mibed celeb. Matin momiyowa cha wanya wacho ni pocket money. Churchill ok nyal miyi gima gombo ni te dwaro. Onya ma miyi gima timo achiel ariyo adek moko e ngimani. But koro ok wanyal blame e gimoro amora te ma ngima wanyalo kata gombo wanyalo ketowae. Ineno? Koro wan wa blame Churchill, to Churchill matin momiyowa no ok wanyal goyo erokamano. Mano e gima koro timore kuom comedians miwinjo ni oko gi. Oh, Churchill ok chulwa. Oh, Churchill kia. Oh, nindo ok tere. Oh, pok onyombo. Churchill omiyo pok onyombo. Oh, kia. Ai. Dire Oh. Churchill ema pango ne. Yawa. Churchill be ni magi stress gi. Ineno. Churchill be ngimane nitie ma gima thage. Koro kwaketo ne gigewa be. Ineno kaka otano brown. Iwacho ni golden brown. Onego bed golden brown kamano. Ineno. Koro buonjo moro biro ni to lal do. Kae tiolo ang'o? Iolo nyanya. Ang'isa aneno ka be jatedo ma Ah, ma tij nyauyoma. Nyauyoma ema nopuonjo. Mama wa nyauyoma. Uriri kanyo. Yes. Miyo ma iluongo ni miyo ma jasiwadhi ahinya. Ah, koro gima chiek. Iloke be mama. Iloke. Kaeto iweye koro otore matin. Koro seche ma koro waweyo kotore matin, inyiso ni comedians mamoko ma ponono Churchill cha ema wanyalo wacho ni en ema okonyi e chako kungo mich mari. Churchill, iwacho ni Churchill. Nyaka sani tinyalo wacho ni osekonyi bikungo mich mari mar bedo comedian mochopo kanyo. Churchill, ka de onge Churchill onge ng'ama miyo wago nyiero. Koro mano erokamano maduong' magone. Alafu Nyasaye be duong'. Ilemo mondo Nyasaye omed Churchill ndalo, mondo in be Churchill otimre nade? Omed konyi. Koro e platform mar Churchill ema ogero comedians. Thoth comedians 90% ema ogero comedians. To kwawe comedians moko wawuoyo kuom Kuoma. An awuon. Ere kaka ogeri ma kata sani kidhi kata perform kuonde mamoko to idhi kaka owago nyiro kendo idhi kitegno king'eyo ni adhi timo maber. An ongera nikech brand na ong'ere oko ka an asedhi nyaka to America mana nikech Churchill. Yes. Churchill omiyo ing'e piny ni ng'ato komiyi chance mar timo gimoro, in be kik itugo. Kamano e kaka an be nomiya chance maloso nyinga, ma Owago obedo brand. Kenyans, Tanzanians, Americans mantie noluonga tour 2014, gichak giluonga tour 2018. Koro matin Churchill osekonya kabisa mar bedo gi brand ma onge dhoot ma inyalo koso mokiluongo. Kamoro amora miduonge, ang'eyo ojana, ang'eyo ojana. Kata kamoro amora mikalo ithago wi ji. Kata wiyi owil kod to ji naneno kanye. Koro Churchill okonya kabisa mar gero brand na. Yes. To bing'e ni an katiyo koda ranyisi tijwa ni mar fwambo. Apo nono ka idhi timo ne kata ng'ato interview moro to onego bed ni ibedo piny, ing'eye mondi kata itimo research moro e wiye mar mondo mi seche ma kata idhi e mbele kacha idhi wuoyo kode to at least ing'eyo gigo ma idhi wacho kata gima idhi timo. To in kaka ja comedy, in mari chalo nang'o e kinde ma pok idhi kacha nikech bedo comedian be tich matek. En tiji en mar miyo ji nyiero. Nyiero ma kamago kata gik midhi wacho e mbele ji kacha onego bed ni iikori kose gin gik mabiro abira natural. Ing'eyo Itimo nang'o? Comedy kata comedians opogore, wan gi tieng' didi? Diriyo. Mokwongo nitie ma en ondiko, kaeto omako e wiye, ondiko to omako e wiye kaka jomoko mane wan gi skul to gin gikram, gimako ma e wigi ni ma ka gimoro okwacho wiye matin to wiye wil go. Ai, wiye wil go. Koro nitie comedians mandiko to gimako, gi comedian ma en gima oneno no onyalo tiyo godo. Freestyler, wawacho ni freestyler. Oneno ma oloso joke kuom ma ang'o ang'o, mano e strength mara. An ok andiki, ok ikram. Kata kindiko to indiko andika nikech koro guide ni aluwo ma kawuono atimo ma kama kamano. Yes. Kamano e kaka thothne itimo. Yes. To tij comedy ni donge tek? Nikech seche moko iwacho ga ni inyalo bedo ni crack joke to en a dry joke. Kata manyiero. Kotimore kamano to koro in kaka in jalno ma en comedian iwinjo nang'o seche Ah, dong' kata tich kidhi tich, nitie ga bad day in office. Nitie odiochieng' marach. Chieng' michiew kikun to onge kata gima ji ong'eyo ni timori nade e kun. Koro chalo ma comedy be chieng'no iyudo kata ka lakini kata ka joke dry ok nyal bedo dry from kaka ichako gi kaka itieko. Maybe joke moro achiel ariyo moko ema chieng'no otimore nade otamore gi in. But mano gima kawaida. Mano gima kawaida. It's just inya wacho ni kawuono an gi bad day no office. Kamano timore. Yes, timore. Wadhano. Gik moko nya tami mbele ka. Koro nyanya waneno ka. Nyanya gi ema wadwa toyo. Kaeto waluwo e gimoro miluongo ni paste. Tomato paste. Iwinjo. Waseluwo e gimoro miluongo ni paste. To wachamo gi e spices mopogore. Ihero apilo? Apilo mana matin, ok mang'eny. Mang'eny ahinya. Ahero ga moro mondo acham kenda. Mano kijawuore miwacho ni oket apilo mang'eny e chiemo mar mondo mi ka ng'ato obiro ni bil. To dong' une oko. Obilo to owinjo ka luonge to oweyo. To be par niya, nitiere jomoko ma kata apilo no inyalo yudo ka en ema ohero kata moloyo. To dong' an kaka isewacho ni ok ihero no, adwa keto mang'eny mondo odong' na kenda. Kae wasewuok ka dwa dhi landi oko ka. Wan kaka jofwambo. Kiketo pachi e gik milando, onge ok inyal dak e pinyni. Nyaka wuo e wiyi. Nyaka nikech mana kaka ineno wantiere kaendi kod Owago Nyiro ma bende wanyalo wacho ni en jalno mamiyo ji nyiero kata comedian. Wagoyo mbaka kendo nyisowa kaka osebedo kowuotho chakre ne tuo mar COVID-19 muoch e pacho kaendi kaka osebedo kodhach mar mondo mi odhi mbele koda ngimane kata obedo ni COVID-19 nochocho ngimane e yo machalo e yore mopogore opogore nyaka gi sani. Kendo gi sani nochako mana kotedo matin tin ka kendo oketo e mbui kacha to nyaka sani onyalo wacho ni osebero ngimane e yo maber ahinya kendo ngimane dhi mbele mana kaka dino dhi mbele Ma paste. e yo mamoko. Mano tomato paste. Waketo paste. Ber mar keto tomato paste en ang'o? En mondo koro ibed gi gima iluongo ni chanelo. Ineno kiloso soup to loso ga 0-0. Mano chanelo. Kata gi dho Owago Nyiro kiwinjo nyakwara Mugayang ni tomato paste tiende onego bed ni oloso channel O. Channel O 0-0 moko e wi soup. Ineno. Kaeto oloso, ineno kaka oloso ber, oloko ber mar nyanya no, ineno. Nitie ber moro mar nyanya ma koro kelo. Ineno. To ka wadhi mbele Owago Nyiro. Yes. Iyudo ka e kinde mane COVID-19 omuoch e pacho kae. Yes. Joma thoth ne hinyore ahinya ahinya to jogo mantiere e sector mar comedy maru kaluwore ni nolor kuonde mathoth. Sirikal be osetimo moromo mar mondo mi ojiw mar mondo ngimanu odhi mbele e yo makare kaluwore ni kaka in ponono in ing'e tedo bende ma osebedo ka konyi to joma moko go ma ponono onge gimoro amora ma ginyalo timo. Penjo ni nok awinjo maber, nuona penjo no. Awacho ni Yes. in sani kata obedo ni tuo mar COVID-19 nomuoch, Yes. to in gi tedo ma inyalo timo mar mondo mi odhi mbele koda ngimani. To nitiere jomoko kata comedians moko oko kata ma pod nono onge gimachielo ma ginyalo timo, gionge kata ohala moro ma ginyalo timo. To bende nitiere kaka sirikal osetimo mar mondo mi gijiw un jogo mantiere e sector mar comedy. Sirikal sirikal ma Kenya ok inyal, sirikal nigi tijegi ineno. Koro mano emomiyo awacho ni kaka artist kata msanii ma Kenya kik iket tong'ni te e iluongo nang'o gunia kata basket achiel. Okapu achiel. Okapu achiel ineno. Koro in kiketo ni idwa depend kuom Churchill, idwa depend kuom government, kanyo ema koro ibiro chako bedo gi depression kata ibiro chako hinyori. Koro in koro idwa chako blame government, to government be nigi stress meke mek corona. Oh, kiang'o kaka sani nitie election. Gin gi weche gi mek election kiang'o ang'o ineno. Koro in kichako keto pachi, sirikal be bade lach be inyalo chako ywarigo adieri. An sirikal akia ywarago. Sirikal kik iywarigo. Chieng' ma giamua ni gi support kata gikonyo comedians go sani, gibiro amua. Lakini kikete pachi, kanyo ma ibiro hinyori. Yes. Tomato paste mwaketo ni onego bed ni ochiek kochalo nade? Tomato paste, nega koro gino wang'e lando. Yawa, yawa. Kaeto koro madwa kelo nigi, ma iluongo ni garlic. Garlic cha en kitungu saumu. Ma iluongo ni garlic. Okay? En kitungu saumu moregi. Mano garlic. Dong? Kasechwadie garlic, tabiro achako achwadie moro miluongo ni cayenne. Cayenne no to mane? Cayenne be en apilo apilo. Apilo apilo kama. Achako achwadie cayenne. Iwacho ni ok ihero apilo mang'eny? Apilo mang'eny ok ber ahinya. Achwadie cayenne. Bang' cayenne, apod abiro gi black pepper. Apilo marateng'. Aneno ki idwa wuotho ei rechni kabisa. Rechni to nyaka ibiro wacho kendi. Achako abiro gi gima iluongo ni black ang'o wa? Pepper. Black pepper. Black pepper. Bang' black pepper, wan gi ginger. Mano Ginger. tangawizi. Ginger. Okay? Wan gi ginger. Ginger be iporo. Okay? Kisebet gi ginger to watieko gi miluongo ni turmeric. Turmeric. Iluongo ni turmeric. Okay? Kitiyo gi turmeric. Pi bedo ineno kane waseketo ka. Koro we waket rech. Wadwa dip gi kanyo do. Ihero ip koso wich? Mago rech mosebedo deep fried Ai. mondo osewang' mondo e mo maber. Magi kuongo iwang'e mo Rech mondo. mitedo ne ji Nairobi ka igolo kanyo wako. Agolo Kisumu. Ikeloni. Yes, ikelo. Kaeto Nairobi West kacha andiko mama moro en koro wang'o. To koro wa supply. Watero ne ji. Indike as in mano tiji. Dong mano koro tija. Mano biashara. Iwacho ni mano ohanda. In be in employer. Koro dong nyaka jomoko chiem be gi nyingi. Koro wadwa lute. Wadwa lute. Ilute achana be. Ilute achana. Mos. Rech be ing'e ni kitigo nyaka itede gi sunga moro. Eka en be owinjo maber. Sunga moro nyale. Kete kamano. Kete kamano. To en gi iwacho special kijiko. Ma koro itiyo godo. Nitie special kijiko ma koro imanye tiso ja kamera chori. Koro ikawo sup tiso e diere kanyo mos. To koro rech lungore. Sup donjo e iye. Donjo mos. Yes. Aneno ka iwuotho e iye maber. Gini kiwuotho e iye ma ka ang' ichamo to iwacho ni. Achame kenda koso gi ng'ato. Koro onego bed nochiek kamano kuom Koro dakika chiek. Ah, dong' ng'e ni gini osechiek. En aena supe ma koro waloso. En a- Nosewang'e. En wet fry. Eh, nosewang'e koro en mana mana dakika 5 ka ng'eny kiseketo kama mondo kik boyoyo obed mayom yom ahinya. Gini be ber ka crunchy crunchy gi soup. Koso inihero mayom yom? Ah, ok ahero mayom mayom ahinya no ber gi nyithindo matindo. Oh, eh. Eh. Wayie ni ng'a duong'. Koro gimoro To nyisa koro? gimoro nyisa ni subwa no thick kabisa wamed Koro matin. imede matin. Matin. To koro sama rejwa chiek rech ok wanya hadho. Adong' kuon be wadwa tedo kuon. Ai. Damanyo mok mok ginene. Mok muogo. Ah. Omit gi Dem muogo dem ahinya. dem mit kabisa. Koro kwaseketo kama to inya diyo piwa ni be koro ikre. Ne kano nagi kata ki ing'iyo ka ne wamadho chai gang'o? Ne wamadho chai gang'o? Ni madho chai gi Nyoyo. Mowuothe gi kitungu gi nyanya. Yawa. Matiende ni ing'e ang'eya tedo gik mang'eny. Ai, dak Ok ni- ni en aena rech kende kata Ah. omena mitedo ne ji oko kacha. Dag e ngima miyiero. Eh. Eh, ngima be kik inyis ji oko ka. Sani be bech mkati kaachiel koda bech gik mathoth e pacho ka Omedore. ahinya. Ehe. Koro ji nyalo manyo yore mamoko mag kata obedo ni ngima oridore gitemo yore mamoko mag surviving. Awinji. Awinji kama ikelo no. Eh, rech ni. Iwinjo kaka odum? Awinjo ka Okelo? Ogolo suya moro mamit. An adwa ma dhi ndiko oko kacha ni wadar. Mondo ng'ato kik donj ka kendo. Kaka wasekwanore ni oromo. Eh. Dong' wan ji ang'wen. Eh, wan ji ang'wen. Jirani, waonge wadar. Koro kuon be koro wadwa ni walosi. Wadwa ni walos kuon maber be. Uneno To rech koro no? wago ne ponono nitiere jomoko ma ok o believe in talent. Wanyalo wacho ni talent e Kenya kae ng'ato nyalo survive gi talent 100% koso onego bed ni kata obedo ni in gi talent kaka in intiere koda talent mar miyo ji nyiero kata bedo comedian ng'ato onego bed ni riwe koda gima moro gima chielo mar mondo mi ngimane odhi mbele e yo makare koso ng'ato nyalo believe in talent ma koro en kochiew gokinyi wach ni kata kaka in owago ting'eyo ni kawuono adhi mana kama kama miyo ji nyiero. Talent, talent ber. To talent be nigi gimoro ni discipline. Kaeto anyisi ni talent be nyaka ibed gi gimoro bathe. Talent koyie, sama oyie no, pesa no itimo gang'o? Kete gimoro. Ma kata talent, ing'e ni ok inyal bedo wago nyiro nyaka chieng'. Nitie wago nyiro moro ma be biro Mabiro chien. chien. Koro sama Nyasaye omiyi time ni gi nini mari gi nyota ni gang'o mar bedo wago nyiro kaeto Nyasaye omiyo talent ni miyi gimoro matin achiel ariyo gino kaw ikete gimoro. Iwinjo? Kisekete gimoro to kata ka talent oduono matin gima niketo bathe cha Nyalo nyalo konyi. konyi. Yes. Ma koro in tedo ni emiwa osekonyi ahinya. E tedo gi biashara be iyawo ka gi kacha mano e kaka i survive. Nairobi ka onge min ng'ato. Koro wanyalo wacho ni e kinde machon kata obedo ni ne itedo to ok ni post ma bende ok nomiyo iyudo kata jomoko mane obiro mar mondo mi itimnegi advertisement sani. Yes. Nyaka sani minyalo wacho ni tedo ni osegeri to osegeri e yo machalo kaka mage. Tedo ni. Ai, tedo ni osegera. Tedo ni osegera nikech uso rech uso rech no ema osedaga nyakre chakre corona timre nade? Chak mano Chak higa 2020. Mano wach ni dwe mar adek kacha cha ema Yes. nochak ket chike ma ponono inyaka irwak abwog rombe oket Eh. nyaka lockdowns mang'eny. Koro an tedo ni ema osekonya. Tedo ni ema osekelo pesa, tedo ni ema osemiyo wa survive. Dong koro chiek. Osechiek maber. Ma wet. Wet nino koro wadwa tedo kuon. Kuon koro. Koro ol piwa no. Ing'isa koromo. Dong wan ji ang'wen yawa. Ji ang'wen dong ing'ama miyo, idong wat ing'eyo yawa. Medi. Mano e kaka itedo ga odi. Itedo ga kuon matin. Seche moko atedo kuon mar ng'ato achiel ding'e nang'o? Oh mama, pok iyudo Ng'ato to aseyudo. Ionge gima. Kata obedo ni ionge gi kasi to ok ochuno, ok onyiso ni ionge ng'ato. Omera wuode ineno kaka jogi In gi ng'ato to sani ng'ato Gi ng'ato. Ok awacho ni aonge ng'ato. Itamri. Ok atamra. Awacho ni seche moko gi sani, seche moko ok ang'eyo ni owago tedo kuon maromo nade. Mama wa nowacho ni ikuongo ibuogo kama kaeto ing'iye ka odwa Kosecha- ginene. Kaeto mano ing'e ni pi osetimore nade? Oseyienyo Oseikore. maber. Koro ero ineno kaka obiro. Obiro. Dong' nyamede matin ya. Kuon bing'e ni yawuoyi, bing'e ni wuoyi momako kamera ka. Koso ja kamera ni ok ine bade. Ok ineno ka ja kamera ni bade bade olol. Nyaka wated kuonde. Koro bang' mano waketo mogo. Waolo Ichako mogo. tedo. Dong' in midwa tedo kuon? Wakonyore akonya. An Dong' atedo rech. Kawuono rech be wakonyore tedo. Ah, onge gimoro. Kawuono Ok iko. an wendo Ing'ado kae. ing'ado mana nyanya tidwa wacho ka digi gini. Koro kuon mama nowacho ni iketo kama kaeto irito obarore kende. Idwa neno kaka obarore. Gino moro ka itedo kuon. Atedo to opogore. Jomoko koseolo mogo to chako achaka Idwa neno immediately. kaka gino barore. Nyaka Koro barre. kuon wuoyo kodi. Ni aikora. Obarore kaeto donjo kama. Neno kaka giwuotho. Nam donjo. Ne. Kamano. Kaka otimo obarore otimo kiang'o. Mano koro in ready. Ai, wamake gi mang'ich ni. Ema ber godo. Koro waduela duela. Mok dala cha asebudhone. Next time kwabiro to inyalo manyo mok dalano. Mok dala- Iwacho ni mogo mar omuogo. Mok dala cha asebudhone. Ok kata mar omuogo, kata obed mar oduma lakini arega. Arega. Arega nyale. Arega ing'e dwa tedo marom kama to ok watiek ji ang'wen. In be dwale gini. Dong wacho ni wakonyre. Dong wacho ni wakonyre. Ah, tedo Wadwa neno ne- kojana cha nigi ng'ama ong'e tedo. Nyaka ng'e tedo ok anyal bedo karom kama pod akia tedo. Amedi mogo. Koso awe mondi. Iwe awe mondi matin. Okay. An loyot. Kuon ni in ma koro itieko. Ama mani ong'e tedo. Wuod wuod mini yangu kia. Inya kanye? An anya Ugenya. Ok dong aseng'isi ni wan waluongo kuon no. Oliyo. To seche miketo pi kuon be kendo iwacho ni fwarha. Oh, eh. Eh. Okay. Ituo ni fwarha. Eh, inyisi ni the fwarha. Oh. Okay. Alego piny peku. Ok alego Ugenya. Ugenya piny peku. Ugenya donge piny peku? Koso alego cha e piny peku. Ama to ok ang'eyo. Ugenya. Ugenya. Nya Ugenya. An nya Ugenya. Dak iwach dho Ugenya mamit na cha. An kwabiro tedo chieng' machielo, ibiro winjo dho Ugenya maber. Jagoro Mugacha ang'e ni ka achako wacho dho Ugenya kae to ji biro penja ni awacho dhok mane. Dho Ugenya dholuo mopogore koda dholuo mamoko. Koro ok adwa ni awacho dholuo ma ji te ok winj. Atiyo koda dholuo no ma ji te nyalo winjo maber. Dholuo mane miwacho ga Ugenya mopogore gi marwa? Ka dho Ugenya ka idwa wacho ni un uluongo lwetu na lweti. Lweta. Lweta. An gi dho Ugenya waluongo lwedo ni chinga. Kata kamano mano nitiere chenro mar Ahero Dhowa e Ramogi TV minyalo winje gigo te. Oh, Ahero Dhowa. Ahero Dhowa kineno e Ramogi TV kacha. To ibiro ng'eyo dholuo kit dholuo mopogore. Dholuo ma jo Ugenya tiyo godo koda dholuo mamoko. Koro apenji ka be comedy ni chudo makare pacho ka kose? Comedy be chudo. Comedy chudo. Koyiei. Ah, koyiei. Ne ni sama pesa obiro no. Be kik wiyi wil ni kiny oonge. Ineno. Emomiyo awacho ni kiyude, ket kamoro, biashara moro, kata nyiew lopi moro, tim gimoro, ok ni chieng' ma koro ikuongonwa, chieng' mikuongonwa dhi ka Nyasaye, kwadhi iki to koro wach, to jana ma nyocha sando ji Nairobi ni, dalagi, dalagi kata od gweno yawa. Kendo mano e gima thothne jemo ne joluo magwa. Iyudo ni ng'ato otimo investment maber ahinya kata e boma kae to dala kuma odake to po nono oonge koda gimoro. Joma chalo kamano inyalo nyisogi nang'o? Kos, ing'e ka ngimani ma Nairobi chal gi ngima ma dala ok wanyal blame. Lakini ngimani ma Nairobi opogore gi ngimani ma dala. Isando ji Nairobi. Mama unindo kech lakini club gi nyiri. Omera in ma ka gi ka, ka gi ka, in ema iweri. Mama to nindo kech dala, kata Nyasaye ok bi ng'uononi. Owadwa kata nyaminwa, kwa Ramogi Ajwang', ka Nyasaye oketo gimoro e lweti Nairobi ka, ring dala. Ing'e ni kata tielo 12 ochop, ka tielo 12 ochopo, dala ema wadoke. Kata Disemba koromoga, ji dhiga kanye? Dala. Koro ok ni in kidhi dala gi gari, to gari no e bedroom ni. Ineno, gari e sitting room ni, ichiemo ka mamau, tinindo e gari. Omera ae fuo, ae fuo manono. Ae fuo, mano takwero ji. Ka Nyasaye obolo gimoro e lweti Nairobi ka, invest dala. Dhi nyiew lope, kata ka en, aneno ka ji tinde dhi haya puothe to pithe. Haya pithi, ineno. Timne mamau gimoro, ka mamau kata babau pod ngima, ha, timne gimoro, we mama omor. Ok ni sando ji Nairobi ka, to dala to lem mama kila Saturday kata Sunday en mana kuong, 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 ok bi konyi. Koro gimoro ka nie lweti Nairobi ka, invest dala. To gima duong', bede gi ot dala. Mano gima duong' kabisa. Ok ni chieng' mikuongo nwa. To nitie kuma idhi gole. Ok ni chieng' mikuongo nwa kata tich okethore, kidok dala, to koro inyieri nyaka gi joma niweyo 15 years ago ni dong' ne oneno ni en ema osando ji, ni en gin jo Nairobi. Aneno ka kuondwa ni ok dhi marach. Kuondwa ni dhi maber. Ayiego, anene. Ok idwa tedo. Ing'e ni an wendo kae. Kama ogik kendo koro giwendo. Kama ogik kendo in kata odi idonge, wadwa keto pete lweti. Mama ni, owera, mama ni adongo ka. Mama ni osedonjo jikonde. Ero dhi mbele. Iwinjo ane ka iye. Magi e mon ma kodhi Amerika to keti luoko nyathi, keti tedo, ni en odhi tich. Kama, be iyie ga gi gino? Ang'e ka in be ing'e dwalo kuon kabisa. Be iyie ga gi gino? Ayie gang'o? Ni dichuo timo tich to dhako ling' e ot. Ka joma okendore dong' onego bed ni konyoru e tich kose chalo nang'o? Ondik kanyo ni ng'ama dhako ema onego bed ni tiyo gik moko te. Be iwinjo penjona? Apenjo Ni niya. dichuo tiyo to Dichuo tiyo to dhako to ok ti. Tich Nikech mar tije mag ot. Tije mek ot. Tije mag ot ber ka ji iti nene nade wago. Tije mag ot ber ka ji timo kanyakla. We chikori e penjo. Ni dhako tiyo e odni, omanyo, otimo ang'o, to dichuo to Nyasaye ok ogwedho gi gimoro monde. Koro en oketo dichuo ema koro timo gimoro amora, tedo, luoko nyathi, timo ang'o, nikech in itiyo, in Nyasaye omiyi tich. Gino be en gima ber. In inya kawe nang'o? Luwore gi ji, ji odak mopogore. In kaka wageni nene nang'o? Yawa, yawa, adhi wang'i goliyo. Adhi wang'i goliyo. Duok penjo mondi koka duok mara. In ineno kanyo nang'o? Weruko penjo. Ok en gima rach, ber konyruok. To kata kamano, ok onego bed ni otimo gik moko te, ukonyoru. En konyruok. Mama ni otuo ni en kotiyo, to ito kiti. Ok ni timo gik moko te, ukonyoru. Dong' odong' e ot kacha. Koro matiende ni otimo marach. Ok otimo marach nade? Ok otim marach. Iti nene nade? Mano pacha. Koro mama ni timo maber koso timo marach? Ok otim marach to be ok otim maber. Mama ni riek omera. Mama ni riek. Nikech koro in mikelo pesa, koro an aluok aluoka ot, atim atima tije ot. Ji konyore e ot kacha owang'. En ok okony. En ok okony. Dong' okonyo e bedo gi nyithindo, bedo gi luoko ot. Ji konyore. Miyo ni ok tim tich kata achiel ot. Mano e gima apenjo ka. Nikech en odhi ga tich, to en emokelo pesa, to en emotimo ang'o. Asing'isi ni ji odak mopogore. Koro i support mama ni? Onge ng'ama support. An neutral. Koro nyini chama chama nyanje. Okay. Awinji. Apenji kata ni nyaka nichak tedo. Tedo ni osekelo ni lokruok mane kata kwang'iyo higa mar eluf ariyo gi piero ariyo mane iwacho ni eka nichako post gik ma Lok ang'o? Ngimana koso ang'o? Ngimani kata general. Ngimana to kolokore. An pod aneno wago, pok abedo Uhuru Kenyatta kata Raila. Ok bedo Uhuru Kenyatta kata bedo Raila. Apo nono oseketi. Isetie bedo timo investment kaka magi kata isedongori e yo machalo Ah, ah, tedo ni to osekonya survive yawa. Tedo ni osekonya timo gik mang'eny mokadwa wacho, ang' wago sungore. Ok Gigi te, isungori. gigi te be kitimo. Ok owacho ni sungori. Itemo atema mar mondo mi ijiw ng'at maneni sani mar mondo mi kata waneni po nono nitiere comedian moro oko kata to en obet abeta. Gima To seche ang'eyo. moko nitiere gima chielo monyalo timo. En bende onyalo bedo koda chir. Owuog oko wach ni kowago timo to an bende anyalo. Ok onego An bed gima ni- ang'eyo, tedo ni osekonya. Gik mosekonya ng'eny mok anyalo wacho e mbele. Kachako wacho to gini nyalo pong' te. Koro in gima Wacha wacha ing'e. kata matin. Gima nyaka ing'e e pinyni, gima ng'ato kia. Gima in go mitimo e pinyni ma ng'ato kia, ok onyal hinyi. To gima nyaka ing'e ni be gimitimo ma itimo maber, motimore ni maber, ok in ema ikuongo bedo gi gino kata timo gino. Koro ka Nyasaye omiyi ndalo mibedo gi gimoro kata mitimo gimoro, kaw, duok erokamano, ling' go. Koro an gima ang'eyo, tedo osekonya, mano gima anyalo wacho kabisa. Tedo osekonya chakre 2022 nyaka sani nyaka chieng', kata before 2020, 2020, before 2020 tedo nosebedo ka konya. Ok ni koro ne en gima ji oseng'eyo, but from 2022 ema ji otimore nade? Ji ong'eye maber. Ong'eyo, ong'eyo. Koro an ahero ga ni gima timo alingo taduoko ne Nyasaye erokamano, tajiwo ji ni gini timo kama. Koro kidwa timo, tim. Kokidwa, be sawa. Aneno ka kuondu osegolo iro. Kuono koro iwinjo kaka odum. Kaeto mama nowacho ni kidwa toke, idhi e gima chalo pi. Kamera bi. Idhi e gima chalo pi kama. Titimo liho kama Iketo liho e pi e matin. pi. Kaeto ibiro godo. Titimo kama. Ineno kaka odole? Olose maber. Ai, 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 ai. Ineno kaka otime. Iseyudo moko ma kotoko kuon tiweni. Iweno toko. Iweno toko kamnie. Koro in bi wacho ni ilose maber. Wawa, idwa neno kaka obedo maber. Koro wadwa bane mondo obed iluongo ga ni presentation. Aneno ka iseng'ine maber. Ah, kuon ni ka, kuon ni ka, rech ni ka, ket rech cha omurre. Kuon ni ka, rech ni ka. Koro e kinde ma isetedo, itedo, i-supply ne ji, i-supply ne ji kuonde kaka mage, kose kamoro amora ma ng'ato dware chiemo to inyalo tero. Koro gima duong' mapok anyisi, an awang'o mana rech. Kaeto omena be wabiro gi mosewang' chuth. Omena moro mowuok dala. Mosewang' chuth, koro tiji en mana chielo. Kaeto rech be kosewang', in miamua tedo mar soup. Iwacho ni adwa tedo mar soup, adwa tede, adwa chame kaka osewang'e awang'a no kende. Koro in miyiero. Ok ni atedo, ok ni atedo koro mar soup gi kuon tatero ne ng'ato. An awang'o, an awang'o tatimo supply. Yes. To koro, aneno ka samarwa ma wawang'o to asetedo kuon, rech bende osechiek. Koro in kaka adwa ni iketnwa kaka inyalo keto. Adwa tokonu. Atokonu. Adwa tokonu. Lweti mondo mi wane kata obedo ni orwako nyiero, en jalno mamiyo ji nyiero kata en comedian bende ong'eyo tedo. Ah, nyaka uchiem. Ok wagi dhou. Inyalo keto aketa Ok wagi ariyo do. Kamano. Ok wagi dhou. Dhou nawacho ni ok wago. Ihero yip koso wich? An ahero yip. Ip. Ihero yip. Dong. Koro we atokni ip mondo ibile iwach komit kata korach dong. Wa abil lweti kawuono. Ah, lweda ni. Ang'iso nage ni kata obedo Alot ni bang'eyo ni in nyiu genyo luoro, koro katedo alot. Nyiu genyo luoro ga alot, ang'egi. Iwena kiagi. Nyiu genyo ang'eyo. Pand kuone iselogo. Adwa ni ibil gini. Iselogo. Wa alaw lweta mondo. Logi, logi, logi. Logi. Wuoyi ber gi wich. Koro ng'a lemo in? Lemo in ema Koso oselam yawa. Nyasaye ong'eyo ni gini oselam. Aya. An aselogo. Koro awacho ni koro abil lweti. Bila ni gini. Amiyi ma. Bila ni gini mondo koro ichwada maxi. Achiel, ariyo, adek. Mit buk bi nyathi owadu. Iwinjo apilo no gi chien? Jakamera, jakamera gini in ibiro gone ji story bwana. Gini mit bwana. Rech ba winjo ka mit kendo en rech ma manigi taste ok en rech ma Mar China. Mar China. Iluongo ni mar China kata mar pond. Eh. Koro ne jogo ma pod neni sani to nyalo gombo mar mondo mi owago ni okelnegi rech kuma gintiere ginyalo yudi e yo machalo nade? Nitie ga an e Facebook, an e Instagram, namba nitie kanyo ondiki. Igaga sim, igaga sime to ikeloni delivery. Koro wan ga gi iluongo nang'o? Delivery fee. Delivery fee. Koro ka en kia kure wabiro nyisi ni kokelni ichulo pesa ma kama. E wi michulo mar rech cha. Eh, Erokamano ahinya. yes. Nyakoromogi Ajwang' mana kaka iseneno ne wantiere kae e jikond Owago Nyiro. Owago Nyiro en jalno ma thothne ong'ere kaka jalno mamiyo ji nyiero e pacho kae. Kata kamano iseneno ka kata obedo ni omiyo ji nyiero bende ojatedo kendo nitiere kaka otedo rech e boma ma Nairobi kae mar mondo mi omed dhi mbele koda ngimane kata tok tuo mar COVID-19 chocho chenro mage mag dhi mbele koda chenro no mar miyo ji nyiero. Nyaka kendo warom e chenro machielo, oriti masani nyinga Joyce Oduor.